Nyamori sakro mango ineno nange wachni mar telo nikech jatend piny Kenya to nowacho maber ni to ng'ama dhi yomore ng'ama dhi piem kode sani to koro onge. Ng'ama nya yombo President William Ruto onge. Ng'ama ne ginya piem go ne en jaduong' Raila Odinga. Because results ma last year ne nyiso ni ne gipogo piny chigni nus e diere. And king'iyo joma dwa chung' kodgi gi ng'ato ni mana gi osiepne moro mwaluongo cha kona moro mar Nyanza cha ema ene gi jomoko ok nya chopo kata ok nya gine kata gorogoro moro mwalo koni en ni jalemo moro no nyise ni chaka chieng' obed president to gimotimo mondo chieng' obed president to onge. Okay, ka to no saliti jowa 2000 kaponi Kalonzo Musyoka nokotimo gima notimo 2007 Raila Odinga dino retire ka en president. It is because of that betrayal momiyo Raila Odinga nyo retire mana ka en people's president and not the president of the Republic of Kenya. And therefore mano gima jo thuru ok nya wilgo. Wuod Masawa cha nosekwedo wa serikal kane gidonje serikal emomiyo jothurwa andagone mjumbe na erokamano ni nyogiriwore magithiche oko. Our only option modong enemy jothurwa are already having a working relationship with President William Ruto. Kane jo Israel no chopo Jerusalem ne the head of defense ma Israel ni lungo ni Moshe Dayan no dio chunga moni Golan Heights to no declare the Israelis we have reached the holiest of our holy places, never to depart again. Oganda maluo emano loso serikal mar Kenya ni at independence. Emomiyo king'iyo the coat of arms te yudo ni nitie kuot, to nitie tong', to nitie gweno, mago gima ne luo gogo dala. Ne unfortunately ne wawuok e serikal. To serikal ni wase struggle for almost 50 years mondo wadogie. Wase doke ng'ama dwa golowa en ng'ama dwa tero joluo mondo lal joluo e thim. Watem med mana negotiate mondo jowa moko med donjo. And I'm sure ni jowa ma jo ODM gi kotelne gi jaduong' daktari Odinga. Buru mana negotiate for space, more spaces. To gidwaro namba 2. Nambari ing'eyo nyiso ni koro igolo ineno dwaro krach but nyaka wabet strategic mondo wane ni namba 2 be dhi kelo chiemo thurwa koso ministries between namba 2 gimiwa Ministry of Agriculture gi Ministry ma roads ere ma dhi kenyo chiemo thurwa so anadwa na nyis jowa ni wa discuss gini openly. Okay. And adwaro ni mondo jowa ma jotendwa oyie mondo bed kodwa piny. It is not about positions. Yeah. It's about ang'oma wayudo sani, ang'oma wabro yudo from 2027 to 2032. Okay. It is about the people and President William Ruto oseyitiyo ne jopiny. Koro kik gatekeepers geng'nwa. Nidwa nyiso wa ni kokwakalo irgi to kwanya chopo e President William Ruto ni kokwakalo irgi gatekeepers madwaro manigi toll station to ni President William Ruto knya chopo. Okay. Sakoro dhi matek